Erokamano Joyce, bago ng'anyo nyadiriyo juma kikor kakora ok bi konyo oganda mar jokenya. Nikech kaluwore gi weche mag piny kako osebedo matek, wayudo ni oganda mar jokenya inyore kabisa nikech ok ginyal timo business margi odiochieng' kodiochieng'. Kwang'iyo kata mana e dala mar Kisumo gik manyotimore, kiketo wang'i mos ming'iyo oganda no lal. Nikech ne wayudo ni Kisumo nitie jok mano inyore mano ringo osiptal, nitie miyo mano bedo raped, otere osiptal ka jopiny notimone maundu. Sani en osiptal kendo imiye thieth. Nitiere nyathi manonegi e seche mane odhi e ng'anyo, to nyathini en nyathi manie skul kendo ne nyathi ma jonyuolgi ong'e ni nie skul. Samoro ok dwang'e pain mar losing a child except the immediate family. Gine maging'eyo chandruok magiyudo seche magi lose the family. Koro miyo ka wang'iyo ng'anyo mar Azimio, kendo kwang'iyo gimomiyo Azimio ng'anyo, onyalo bedo gino makare, lakini it is bad timing. Okonego bed ni sama chalo kamae ne jowa dhi e ng'anyo, nikech oganda mang'eny osiko dhi hinyore. Kech nego jowa, to wawachoga, kizungu moro wacho ni a hungry person is a hungry person. Kikao ng'adno modenyo ni tero dhi e ng'anyo, to dhi kawo gi mwandu mag jo wetegi. Nikech oburo dhi to muko ot kata mana supermarket kaka ne waneno kotimore e counties mamoko. Iyudo ka ng'ato odonje supermarket odwaro no yud chiemo. Kose yudo chiemo mondo dhi ocham, seche modhi muko od ng'ato, polis nyalo goye gi bunde, inyalo goye manege, gimoro amora nyalo timore kanyo. Koro miyo e lak sechegi ne ka Azimio ne loso ng'anyo, tawa feel ni it was not the right time for Azimio mondo